kori wacho ni estimates ni oko budget mar hiko ohala manyien inene machal nade. Ero kama Sharon, budget or rach, budget ber. Question ma kata penjo ma nyaka bed godo en to budget dwa timo ang'o. King'iyo mana kaka owada ne owacho, en ni king'iyo trend kaka osebedo kowuotho higni 3 kata 4 mokalo, en mana kar kanyo. Pechocha ne owuok e 4.6 trillion, wadonje 4.8 trillion. To before 4.6 ne wan e 3.9. Koro king'iyo that growth to kata next year bende okete 4.9. Ing'eno ka trend no en mana the same trend, oko dhi malo ahinya kaka onego bed ni omiyo wabedo maluor. Problem en to wadwa timo kod yang'o. Koro king'iyo estimate yudo ka most of pesa ni duto die gimiluongo ni recurrent expenditure, ok development. To gima miyo economy ringo mondo mi koro pesa bed nitiere mfuko mar japiny en development. Koro aparo mano kende challenge manitie, to mano bedo kamano nikech wasebedo gi chandruok mar hola mang'eny wabro wacho kae kwa dhi mbele. Koro chutha aparo wadhi maber, mak mana to pesa mang'eny godo mwaketo mang'eny e budget ni wadwa tiyo kode, wadwa timo kode ang'o, to konyo japiny nade. Erokamano. Mane bende mabende wabro bedo kwa ng'iyo nikech en report mabende nogolo koda jaga budget bende wacho ni piny Kenya wakawo gope mathoth. Dibed ni gope mwakawo kawo mbui to ok rach, itiyo godo e yo machal nade. Kata kamano adwaro mar mondo mwawinjo report mano mar Chris Owino na nitiere odiochieng' manyoro kama kweth mapingo piny owacho nyakorom Gajwang' bende nagolo budget margi, to budget mabende ne gigolo bere mar mbade ni to notimne public participation margi kana gigolo gin giwacho ni koro nek beni duoko budget gi siling bilion 500. Wanyana report makama kapok wadonje twaka.